Gayo kech kodoro e Thurka ochwalo chiemb kony manengone nyalo romo siling milion 11 ne jodak e kaunti ma Kilifi kaka yorno mar gayo midhiero mar kech kodoro. Chenrono mane otele kod jakom mar komiti no ma en jata tije e bengi mar Equity James Mwangi geto familia maloyo gana 2 modak e kaunti no. Kilifi oko nigi ler mathoth. Kaka yorno mar chopo ting' mare ma en thiro kech kod oro ma ogot rache Thurka, kamati makedo ne oro tinende ne ochwalo chiemb kony ne jodak e gwenge ma Adu mayudore sub-county ma Magarine kaunti ma Kilifi. Chenrono mane otelie gi jakanyo e kamati no Dr. James Mwangi gi jagoro mongirore bad migawo marango gwenge motwe Thurka Asal Idris Dokota ne ogeto familia maloyo gana 2 maduto ne oyudo omenda maromo 4,000 e kind familia ka familia. Serikali imeweza kushirikiana na mashirika na tukaleta leo chakula. Gharama yake ni takriban shilingi 4,000 na zile nyumba ambazo tumepanga zipate chakula kama hiki ni nyumba 2,860. Mwangi yango ni kamati no osechoko omenda maromo milion 600 ka bende gin kod chenro mar siro tend counties mondo okunyao mag pi. Zile pesa ambazo tumepata tunachukua kiasi tupeane chakula kama vile kama amesema, na hiyo ingine tusaidie hiyo mipango. Kwa hivyo gavana, nafikiria steering committee na wewe tutakaa chini tuseme upande wa maji ukitoa milioni 100 na sisi tunakupatia 50 ili maji kwanza ikuje haraka na ili tuwe na hii shida tuitatue. Apisa mochung' ne midhiero ma apoya e riwruok mar Kenya Red Cross Venant Gila oyango ni gweng' ma Adu en achiel kuom gwenge ma oro osekelo e midhiero mag kech kaluwore gi koth ma oselewo e kinde malach. Gavana mar kaunti no Gideon Mung'aro korka kore to oyango ni piny owacho mare dhi nyime gi timo maino mar chwalo chiemb kony ne jodak go nyaka gichopie kinde ma kayo cham. Hili janga kwa sababu lilianza kutoka mwaka uliopita na mpaka sasa mvua haijakuja kwa misimu zote, karibu misimu 5 sasa. Wananchi wamedhurika sana. Najua watu wanaona kunanyesha ama imeanza kunyesha. Huwezi kupanda mahindi siku moja ukavuna siku moja. Kwa hivyo ili tuweze kushikilia hata tukipata mvua mwezi wa 3, watu hawa wataanza kuvuna mwezi wa 6 mwaka ujao cha mvua ikinyesha. Kwa hivyo kuanzia sasa mpaka hapo bwana PS, lazima bado tuwasukume hawa, tuambie serikali kule mnatoa mtoe na mimi nitoe, wafadhili watoe. Wakianza kulima walime mpaka wavune, utabidi waishi. Kwa hivyo lazima tuwasukume mpaka wapate chakula chao, alafu sasa tunaweza kuachilia kidogo. Kaluwore gi koth ma osirem chwe thoth gwenge ma Thurka, kamati no ma otelnegi gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua pod biro dhi nyime gi chenro mar chwalo chiemo e gwenge ma kech liye kaka achiel kuom yorego mag gayo oro gi kech e Thurka. Kilifi oko, Ramogi TV.